Nyakora moga jwang iwacho ni mae nonro mag gazet kata gazet ma kawuono ma biro ni e tielo mokwongo higa ni mar 2023 higa ni osebedo yo machalo nade. Gazet ineno mana gibiro ka yore mopogore opogore. Kibiro ka yudo gazet mar The Standard, koni yudo gazet mar Daily Nation, e mbui koni bende ka warango wantie kod gazet no mara People Daily. Higa ni chako ni yo machalo nade. Gazet bende senyiewo kama intiere kacha. Kata ok inyewe watiere kodi kaka. Unoda mana ledhe mana mos ka warango ni magi manya bedo kwa miyo pek odiochieng' ma kawuono, magi bende madhi bedo ka kwa mi pek, moko bende wacha pat jondiko gi pat josomo nyalo bedo ni opogore. Kata kamano ka nitiere weche siasa, nitiere weche go mag ngima, nitiere weche go mag tuke, nitiere weche mag ohala, nitiere weche mamoko bende motenore kod weche go mag somo. Wacho kacha ni sani kalenda mar skul kose wuok, ere kaka sikunde sekondar ma dundo dhi bedo kacha e sikunde mag primary, loko uniform kacha ere kaka dhi bedo gi pogruok mopogore opogore. Rakni machiegni mar mage moko madhi bedo ka warango ni odiochieng' ma kawuono. Ka tudi kodwa e Facebook moro mar Ramogi TV, tudi kodwa achiel kachiel kacha, ote yoro ka ikono ani yudowa eyo machalo nade. Koro sani wachako to mana kaka pile, ma en chenro makoro bende wapuonj gigo mantiere kacha. Jofwambo timo ga gigi nang'o mane gima mantiere ka pile pile. Okinyi gokinyi wabedo kod jofwambo mopogore opogore. Okinyi ma kawuono en mor mara mar bedo kae kod jafwambo wa matuklu mar Ramogi TV, mano Walter Nyambaga. Walter Nyambaga, Happy New Year. Happy New Year, Cleophas. Yawe makare. Makare no kale odhiang' odonjo kuomi mokalo. Mopogno. Mano ka ing'ip. Kata kamano okinyi ma kawuono makare? An makare ateke pap. Ateke pap kabisa. Ka wantiere ka kod gazet ariyo. Ma e thuolo ni mokwongo midhi bedo kisomo gazet e higa manyien ni, koso isebedo kikale moko. Oboke nyo asebedo kalidha ledha. Ng'ama osebedo kadoko kalim alidho oboke. Koro ayudo go weche moko manyalo pimo ne oganda ka ok abedo gi to kata matin. Koro oboke ng'ama osebedo ka aja somo. Aya, kora moga jwang koro okinyi ma kono wadhi bedo gi pach jondiko kachiel kod pach josomo mana ka oketgi e gazet mar The Standard, Daily Nation kod mano bende mara People Daily. Koro okinyi machiegni wuoth kod achiel kachiel sani ka ikono e Facebook kacha ni doyo machalo nade en Ramogi TV. Kacha komi tudri kod achiel kachiel. Wachako mana gi gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard kora moga jwang ite mokwongo. Awde rangaranga kanyo no chal nade. Ite mokwongo chalo kama. Jabedo ni opogore kaunti ma Kisumu, opogore kaunti ma Mombasa. Kata kamano mano e kaka gazet ma kawuono chalo. Ma oboke no mara The Standard. Ino kanyo wach momi pek. Mano winjo wacho kanyo weche motenore kod jatend piny Kenya mano osedhi retire, Uhuru Kenyatta, kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Ma achiel kuom weche go madhi bedo korango odiochieng' ma kawuono nyakwara moga jwang' kamoro amora ma intiere. Bende ka iluowa mano mana tung' kanyo bende kaka ondike iyudo kanyo ni Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Bende koro wacho kanyo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta pod nitiere e riwruog siasa no mano mara Azimio la Umoja. Mano tiende nang'o? Koro warango piny kanyo bende mapiyo mana ite mokwongo ka wadarango mana gigo duto mondiki, gik mage mantiere kar kacha. Wadarango piny kanyo pichano mar jatend piny Kenya kane nitiere romo mane dhi nyime odira mokalo, juma mokalo kanyo kane nitiere Nanyuki. Jatend piny Kenya kanyo kod jotelo mamoko mantiere kanyo. Nyoro kane nitiere gwenge ma Laikipia, pichane bende oket kanyo kachiel koda ka jotelo mamoko. Mago kane nitiere Nanyuki Stadium odiochieng' manyoro kamano bagalam moro makende. Kairango gigo ma opogore opogore ka gintiere ka nek makwach bende matimore kaunti ma Kisii omipek kar kanyo. Kairango kanyo ni kaunti ma Kisii kod Nyamira bende osebedo kod achiedh nade makae kod kacha. Mago duto wadhi bedo ka warango odiochieng' ma kawuono ka wakelo ni gazet mopogore opogore. Koro sani wada mana rango Walter Nyambaga ite mar ang'wen. Ite mar ang'wen kama ka wantiere kar ka. Gik mage monyalo bedo ni ponono makwangi mago bende momipek e ite mokwongo kacha ka intiere e gazeti mar The Standard. Ite mar ang'wen. Koro mondo wamoke ite mokwongo ka endi gimar ang'wen nyaka ang'o gike ite ne mogik nikech gimoro amora nyaka bed gi it maseche moko e wachiel unless ni uchode oko. Ite oboke mokwongo ka endi kaka wacho ni Raila chal ka gima pod oywaye ni riwruok mar Azimio la Umoja ongirore. Mak mana ni maling'ling ing'eni pile pile Charles Odhiambo nowacho ni jafwambo mi moko wachi kata moko negi sano. Adiri ni achiedh nade nitiere Azimio la Umoja One Kenya Alliance kit kaka josiasa kete. Ineno ka kweth mar Kenya Kwanza tuo ni Azimio biro wuo
kalore kit kaka chung mar gibet ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga iro koloso e gwenge mag dwadh nam chumbi kocha chunde to chung motegno ni gin kanyakla gitiyo kanyakla gi jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka gitiyo kanyakla gi jatend na Kenya Martha Karua gitiyo kanyakla kod jatend KANU gitiyo kanyakla kod riwruok mar duond bura mano mar Jubilee mabende jodito mage gi seche giendi ineno ka en kanyo gi ruodh goro mare en kanyo gi jok momake motelo machalo Jeremiah Kione gini Sabina Chege to ber kingeni jakom mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en mane en jatend piny Uhuru Kenyatta malingling moko sebedo ka fungo nitiere barua moro moyiedhi mar gwetao kowuok e riwruok mar Azimio la Umoja lerne ngini ng'among'eyo timnade en gino mopondo ok osekete ayanga tok mak mana malingling lero no niya mane en jatend piny koro dwani mondo ket maino mage siasa mar kelo kwe piny mangima inyalo paro nitiere lemo moro mano podne kod jatend piny William Ruto mano mar kelo kwe e piny mar Ethiopia kod mano mar DRC kod mano mar DRC kendo sebedo gi rombe mopogore gi jodito kaachiel kod jolony mar pedho kwe e kind pinje giendi koro neno ni maino mage koro winjo be ni uketo e demokrasia kaachiel kod kelo kwe e pinje ma oko kima ke kanyo ntiere gime wacho ni koro jatend piny Kenya mano se retire Uhuru Kenyatta koling mano tiende nango kineno kae ka ine gazet ite mar 4 mano mara gazet mar The Standard kan tiere jod bura mogwel yana ne kanyo sani mano mandat machon mano ma Murang'a Sabina Chege bende koro ntiere wacho ni ling mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nyalo kelo achiedh nade e riwruok kata iduon bura mare mano mar Jubilee mano gima tiere kar kanyo kaka machielo bende Jeremiah Kioni ma bende jafwambo marwa Chris Oweno yudo thuolo mar twak kode e odira mane wantiere kar kae chieng' ngeso kendo kan koro wach ma koro oketo kar ka owacho ni twak mar Raila Odinga bende koro kelo ko ochiwo ler en gimoro ma jopiny bende osebedo karito ahinya mano ite mar 4 magi jotelo ma jodito e duon bura no mar Jubilee motelne koda Uhuru Kenyatta wuok oko e lela kendo wacho ni ling mar jatende ok en gimoro makare to nitie gima chik bende wacho ni nyaka bed tenge mondo mi koko cham aeri mane mar bedo kaka jatend piny Kenya pension chakoro mondo mi ayudi nyaka wuok in mongo ni active politics nyadi mang'eny mit kuru ichamo mana kosechiek kineno ka wich goloro luchore kendo gidhi gidhodhe to pile mondo mi koro jatelo ne yud gimiluongo ni moko kuom balang' mwinjo bed ni chwalone to kobed motegno e siasa chal ka gima koro dwani mondo bed monur kama endi to bedo ne monur ni oseinyo duond buche bed king'eyo ni duond buche mar Jubilee en duond bura mosetayo piny Kenya kuom thuolo mar higni 10 tende ni bedo ni koro jatelo ni ok osebedo kod mbi to mondo mi koro ochak lombo moko kuom josiasa mane nyalo dwaro chung kata dwaro donje duond bura ni endi bedo matin e samoling pek mar duond bura mare bedo mandhem kendo onge ng'ama nyalo gombo ni mondo thurre duond bura noendo to ma koro nyiso nyawo mar duond bura emomiyo kineno ka jagoro oseywak to moko kuom ilongo ni jogo kisungu luongo ni die hard mage tin ni jok ma usipe mangita gi del mag party muyie chodore ne party osewacho ni chal ka gima samo kebe ni oling to maling moko nitiere moko wang'eyo to kapok odeko gisechegi to nyalo wacho maber kendo gi chir ne jatelo no chal ka gima osethichore to diri makar kendo nyalo mana neno kendo Cleophas ibro neno kiteko kachiel kod mbi ma jatend piny mosedhi yweyo nitiere godo e yiero mabiro to ling ne gisechegi endi to sekelo midhiero madot ma nyisango e samo sebedo kaka jakom mar riwruogni endi to ok ne kochalo tijene mar keto piny owacho tesre kata mana mar golo riekni moko kaachiel kod oledhi moko mag siasa minyal ket godo Kenya Kwanza nyong'ong ma kelo johera mage kaachiel kod bedo gi luongo ni chuny mago kibi ni to bende kinyalo bedo maber koso nyalo bedo marach tewi mano ywak koro nyalo betie kendo kata mana riwruogni endi onyalo ruombore to jok mosebedo kong'eyo siasa wacho ni sasa molos riwruok en mar yombe yiero to ka ok oyombe yiero don koro dhi dum nyaka bed gi paro ma opogore kinde ko ka gintiere Walter Nyambaga en ang'o miyo wach ma kama nyalo bedo ni okete mane ite mokwongo mano mar gazet wacho ni ite mokwongo ka pek mar wach sani ige ko kachako ang'o miyo ji rango mana siasa ni mokwongo kapok mana ka igo chaka pile ka pile
wach man kod mbi gi pek nyaka bawe wang' oboke ma koponi ni kalo gi chien to ineno ni ma dong Raila Odinga to ma bende Uhuru Kenyatta giduto nyocha gin koda pek achiel kod uma malach yiero mokalo donge koro wacho wang'e oboke ni mondo nena ji ariyo giendi tichak ineno kendo jatend piny gi seche giendi ka buonjo e romo mane gintiere godo moselombo wang'i kare momi ing'ong'e wang' oboke kanyo endo mondo ng'ama dwa kalo kata gi chien koponi gise mana matis tibed gi siso mar dwaro mari kore dolgo chongi e agaja ikol maiye nyakora mojang sami dolo chongi kanyo ki watemo koloni maiye kanyo watemo mana rango bende ni ite makar kae mano kirango chenro mantiere ka mopogore opogore ite mar 6 mano magazet no mara The Standard nitiere wechego mag budget iwacho ni koro sani mana kaka nolieke mana e kinde mokwongo iwacho ni koro sani en ad reality facing Kenya Kwanza iwacho ni sani koro gin gi gik mopogore opogore wich bar koro sichako mienjo kotenore gi wechego mag budget manyaka sani ka inyarango mana kae trillion maromo 3.6 mano ka kuome kanyo iko omenda mar 2023 kod 2024 kod 4 mano kako ndike karka yao ni trillion 2.2 idhi tigo mana e chulo jogi mantiere migepe opogore mag sirkal nikech nyaka sani nitiere momedore nitiere wach lemo mopogore opogore bende mantiere e sirkal manyien mano en adier ibiro yudo ka dwaro nitiere pech nitiere jotich nyinyo ka jatend piny wacho ni gitiyo go omenda malach kabisa kuom chulo jotich mag piny wacho to nyadi mang'eny e kinde ma sirkal machielo chakore nitiere jok moko mawuok e apisi moko dhi e rutaya moko bende tengo lwetgi mogo to nyadi mang'eny nyaka chulgi nikech gimiluongo ni chik matayo weche mag ndiko mag tich pacho kaendi nitiere wang'e madwaro ni mondo ng'at makit kod mano no ng'ira tich e yono makare kata kopogore gi mano nitie dwaro makende mar chulo moko kuom gope ma piny owacho nitiere godo machalo kaka jok mokelo mwandu ma piny owacho tiyo godo nyaka migi omenda margi to kata kopogore gi mano dwaro nitiere mar keto moko kuom lai mag kwan mag jopuonj tich ma koro miyo nyaka piny owacho go wiye kendo go chandi nyadiriyo mondo miyo ng'ini to omenda ma koro wadhi dwaro e komenda niendi dhi bedo machalo nade inyalo paro kanyo ni piny owacho mar county ma bende dho liech luongo ni county government nyisa bedo ka sundo piny owacho mondo miyo chokane omenda moko mondo chwalnegi bed king'eyo ni moko kuom jotije pok ochul nyisno ka lakteche osechako go tiklo gidwa gigia mondo gibiye ndara tene gidwa jwang'o tijgi nikech nitiere kaka winjruok moko pok oketie tim to magi duto mulo omenda dwaro nitiere mar yaro bad migepe mag thieth to kata mana makoro kelo pek ahinya to en bad migawo mar somo Cleophas nyalo paro kanyo ni chenro mar CBC winjo be ni gweng'wech to ko gweng'wech biro dwaro ni mondo klese manyoche gero tieki moko kum jopuonj ma pok oyudo tiegruok e rang'iny mar rakruok kod chenro mar CB chenro mar iluongo ni somo manyasani madundo CBC e yo machiek nyaka koro migi tiegruok makare kaso bende nyaka med kwan mag jopuonj gi mondo gichopi koro budget maket bende singo mag jo Kenya Kwanza mane giwacho ni jopuonj bende onego bed ni medo mana adier e sirkal ahinya higa makoro wachako to bende kapok wiyo wil gisebedo ka gichiwo kit fuong'ruok ne bad migawo mar obila ma nyaka chop seche gi maling'ling moko timo ose yangore ni ok ne gidago ngima moro malong'o omiyo nyaka koro many kinyal losne gi lwasi mag yudo ute moko mabet kofuongore ng'iyo chenro margi kata mar medo gi balang' moko muje bende gibiro sachi kanyo endo nyineno kolos kamiti moro makoro dhi rango lwasi margi mabende paro ni kata mana David Kanani Maraga achiel kuom kamiti no endo koro ma keto budget mar ega makoro jatend piny William Ruto dhi somo kuom thuolo mokwongo kata mana piny owacho mar Kenya Kwanza juol kogik trillion 3.6 to kendo ma koro dhi inyo japiny nikech nyaka koro giduok lwetgi ofuko mondo mi gichak iluongo ni ging'wenyre kendo giwinj ni to mondo mi ekonomi ni koro losi ochumi manyasani nyaka duok lweti yo kangi to ma biro dhi kelo ywak ka kendo biro dhi neno ka kweth maketo piny owacho tesre wacho ni to marang'o kendo uchako ketowa gi uchumi mapek kama to ne wacho ni ubiro long'onwa ngima Aya nyakoro moke jwang' makon mathoth bende yudo mana e gazet mara The Standard kakoro sani ka waserango ite no mara 4 ite mara 6 koro sani wanyarango ite no mara
apar. Koro nitiere weche mopogore opogore mantiere kar kanyo, kata bende kirango kaka kupere osebedo ka ywak. Nitiere picha mar Akelo Misori kanyo e ite no mar 7. Ka ngidonjo iye kanyo wechego mag teko, kambi mar KenGen bende ma sitima keyo teko mopogore opogore pacho ka bende nitiere kar kanyo ka koro bende nigi chenrogi mag neno ni mag keyo teko achiel kod amodhi ma pacho ka bende ochopo e yo moro makare. Nitiere wach ma warango to nitiere gazet mar Daily Nation, mano wach mar Sakaja. Mano kane olose weche motenore kod daro matatu ma pacho kae ang' Wambule kaachiel kod duoko kwe makare e boma ma Nairobi. Cleophas ito boke mar 10 kamano e mudho mandiwa mano imataro mang'onge gwenge mag Kisii. Mano mantiere kaunti ma Kisii, mana kaka bende nondike entiere ite mar 10 kaunti ma Kisii go mano bende ma Nyamira. Juma mokalo ka gi jumbe mokalo kan sani ng'eni kopo ni thinyori kichomo yo Migori kocha kigikono endo to dirise do mani mondo iywa. Nitie gik moko ma seche moko weyo ka pi wang' chwer ka bobni aboba kendo familia winjo matek. Inyalo paro nyathi matin nyocho lodho wang'e kanyo endo. Miyo moro be nyocho chodo duong' ng'ama dichuo. Moko lit nek moko ma oyaye bende potimore kae. Koro mano nego nyithinde 2. Yes, koro biro chuno piny owacho kaachiel ahinya to bad migawo mar obila mondo akod gi fwa tim nonro mojing kendo kaber to duoko yudre tahinya maduong' to aparo ni koro jodolo kae ma koro ineno ka koro jodolo thinyore oko kendo wuok kamiende jakawino mondo bil wach gubongo nyaka laga jachwech mar Otit mondo lamne counties gi endi to kata mana county ma 2 gi kende nyaka lama motegno ne piny Kenya kech magi gin moko kuom gigo ma jadwen wacho ni ranyisi magiko to ranyisi magiko kaendi weche seche moko nyalo betie matek. Omiyo county ni mosebedo katimore ok en gino mamoro oganda kendo chiwo kuyo mapek. Ageno ni kata mana jatend piny osebedo ka wacho ni ok owinjo bed ni ng'ato inego ahoyaye. Emomiyo inyalo paro kacha ka chiemo loso gi ute mag fwambo ni e piny owacho mare owinjo bed ni koro bad migawo matimo nonro malach okawo chenro maket kod mani mondo mi koro rang malong'o yor timo nonro, nikech nitiere moko kuom njore moko mag wang' teko kaachiel kod agoko mowinjo bed ni irakruok godo yono malong'o. Haya nyokora moge jwang' kirango mago mantiere kata kaachiel kod weche mopogore opogore kanyo, mano ka riwruok mag iwacho mano WHO kama nitiere kar kata koro kito county ma Kisii thuolo mar 3 mano bang' Murang'a kod county ma Kiambu mano ka otenore kod weche go bende mag jogo makawo ngimagi kata mano ma suicide mano nitie thuolo mar 3 e counties duto ma pacho kaka mana achiel kuom weche mamoko bende mosebedo kamago counties mamoko ido jaigni 10 wacho ni okunyo mana bugo moro matin mar pidho rabolo kanyo wacho ni koro odhi okawo ngimane kata odere ot mondo mi oike bur mane okunyo kama. Mano nene county ma Murang'a jumbe mokalo mana kane waloko higa karka sani koro Kisii nitiere thuolo mar 3 mano ka nitiere kin counties okwegi kama ber. Inyalo paro kata kopogore gi Kisii mana ma pod liet, iwacho ni ma pod liet nitiere okebe moro ma bende oyud ka ngimane okengi kama endimo kasto so e sanduk ma kelo lit kabisa e chuny oganda. Taparapara ni biro gik moro ma liet bende nyalo kwe. Sani waonde e county mag Kisii, Nyamira, Uasin bende nyalo paro kanyo to Cleophas nitiere tipo moro ma osebedo ka dhi nyime wang' mbui kaendi kama miyo moro mawuok alwora mar dho wadh nam Lolwe oketo min wuode gi Bokarao olo kuome onwanoya ni wuode osebedo ka madho gimiluongo ni yath njaga to luongo ni yath. Koro nyochwado go kabisa kendo nyochwade maleche wuok mana kuome. Aparo ni ma achiel kuom puonj makare winjo bende jonyuol koro kawo. Mano wach kanyo en maneno okungo twene nyathicha nikech nyathicha nyalo akode kale. Ni okungo twene go maber koko lose go lando. Koro moge jwang' ka yath tiyo to wacho ni nyaka gaya mathoth nyabu bedo kanyo ka wuok. Kata kamano yudo gazet mar Daily Nation, gazet mar The Standard kae mondo mi isom ing'e gigo matut matimore kar kae. Katie jal machielo mano mantiere county ma Kakamega ma bende koro yudo twech mar higni 50 e jela. Mano ka nitiere kar twech kanyo mano bang' bambo kendo mecho. Iwacho ni no bambo miyo moro kanyo mano ite mar 10 kanyo mar gazet mar The Standard kanyo watieko kendo mae mana siling 350. Mano ka nitiere kar chung' burano ma Lurambi.
mano mantiere county ma Kakamega higa mokalo dwe mar 2 tarik 19. Koro sani omiye higni 50 mondo bede e twech. Kichope gazet mar The Standard toke mogik kacha nitie weche mag tuke. Irango kanyo timno mar Crystal Palace kachiel koda machielo mar Wolverhampton kachiel koda kaka ne gidraw gi Liverpool tuke go mag FA. Kapod wan mane tuke kanyo Cleophas wa Chelsea to koro watim keto kando matin en waseloso kamiti mal rango wach no endo. Aparo ni wabiro kao kang ne jata tuke mar Chelsea mapiyo jata tuke ko ser ngama kelo gigi je uget ne pota gik moko ma opogore nikech injury bejo Chelsea nigo mathoth ahinya. Koro moga jwang gazet mar Daily Nation wala kalo mana malo mapiyo ka sani warango mana ite mokwongo ni maro ka thuolo manene kata kaka one gazet makawuono gino ma wayudo mana kamae nitiere lemo kata tije makoro jatend piny Kenya ne opogo ne jodito ge kacho tingo ton general mapacho ka jatend migepe Musalia Mudavadi kachiel koda jalupne mano Rigathi Gachagua kasani korino tije go Walter Nyambaga ka onda mana rango mapiyo wendo sichopo kasa chelo seromo ka watieke wadonjo mana chelo makaka chenro twak mokwongo mana dier ito boke mar The Daily Nation kama iwacho maber ni teko kachiel kod tugo mano koloke gi dhulu machwing. Ber king'eyo ni jatend piny William Ruto nopogo ne ng'ato ka ng'ato lemo. Ni neno ka wach moro wuok romo manyo ne ntiere ahinya to masa mar Kenya. Kama jalup jatend piny Rigathi Gachagua no kono gi maber ni ber king'eyo ni jogi endi jogi pogo ne gi lemo. To mak mana an kodi wan mwanyalo duoko penjo kum jo Kenya. Ma koni wach mane. Tende ni jogi miyo tich inyalo gwe gi oko to bende nyaka koro ging'e ni nyaka gitim tijgi ma onge leo. To ma koro kelo seche moko miluongo ni koso winjo ni to kopo ni ogo firimbi taring ka dok kon mane kosa ring ka dok kon matin ni kiringo marach tiringe line ng'at machielo ng'ato opogo ne kit kaka winjo beno tich motimo ma kopo ni odhi ataro mar tich motimo ni kata osodo matin to tuomore gi nyawadgi e tijene. Koro jatend piny ochung' kar tiende wacho ni ng'ato winjo bende time nade luwo tije kama ng'ato timo tije nitie jodito gi duto Rigathi Gachagua Musalia Mudavadi koda JB Muturi ma bende dhi bedo kata katiyo koda bede sirkal mopogore opogore bede piny owacho mopogore opogore ka ineno Rigathi Gachagua koro omi kaka onyalo tudo sirkal mamalo kod mago mag kor gwenge mago mag counties duto 40 koda 7 kama gitiere kacha. Musalia Mudavadi bende dhi rango kacha winjruok e kinda sirkal kachiel koda mago jolos chike jod bura mopogore opogore entiere kar kacha ka sani bende JB Muturi dhi rango ni doho to tiyo machal nade kod bende sirkal mopogore opogore kata piny owacho kama gintiere kar kanyo. Nyakwara moga jwang' yudo mano kachiel koda mamoko. Ito boke mar 5 neno kanyo ka jatend piny biro nyalo dhi timo limbe e gwenge mag Siaya kocha chonde mano e nyasi no ma idhi bedo kanyo ka ibagi gwenge ma Sembo Rarieda constituency man tarik 14 dwe ni mar achiel dwe ma Januar ka inti mathoth mabiro ka timo dhano dhi ng'iyo ni to rwak chalo nade iwacho ni nyaka sani Eliud Owalo jatend migawo mochung' ne weche go mag tudruok bende osebedo ka oling' e wach tingo wacho mana ni odhi bedo mana gi party odhi bedo mana gi nyasi ma dhi bedo mana dalane kacha kata nyaka sani maling' mawuok e kar jot mar jatend piny Kenya mantiere bo Nairobi ka wacho ni jatend piny Kenya dichopo kacha kendo jogo madhi rwake gin jodito kendo jotelo mag ODM. Ito boke mar 10 wach moro kanyo nitie chik ombeki ni weche mag ria ka winjo bedni jatenda Ken Munga winjo bedni koro kedo ne wakeini kachiel kod joma iluongo ni yawuowi mondo mi red chike gi endi mago gotenore gi chike go bende mantiere kacha e mbui kaka itiyo kodgi kaka kirango nitie mana machielo ma bende kirango ite mar 14 machinglo koro ka watieke chaka kanyo mondo rang gazet mar People Daily e yo moro mapiyo iwacho kanyo ni ang'o manya bedo ni luore ma service delivery chiwo tije kata chwalo singo mane gichiwo ne oganda te mana dhot moro maluorore ki jadonjo bengi mopogore jadonjo tiwuok neno machinglo ni endi mokwongo gima japiny winjo beni kuong'eyo ni machinglo ni endi kit ng'at ma oket kaendi en ng'at moro ma wiye ni gadhunje moko to en gi lwedo mabet ka seche moko yarore kasto en gi oboke moro maduong' moting'o gik mowinjo beni chwalo ne jopiny to en tire dhot moro mar kiyo mar glass maluorore to sechiedho ka
makata king'iyo mbong tiende chal kagima wuochi chal kagima dwani mondo rum tiende ni koro e yo machuok kaso bedo rwako lawa jamba moro ket gi longne kaso en gi wuor maduong' kabisa it bende en gi it moywayore kamaendi koro en gi weche moko kaendi koro gima mit en niya weche giendi gin weche mowacho piny maruka Nyasaye pile ka pile koro jopiny rito niya to karang'o ma weche gi bi ketie tim to gine ka weche gi chopo negi to kebe ni pod dhi mbele gi wacho gigiendi kumora mora mochiedhe counties 47 teni oluorore piny Kenya duto te kowacho weche gi koro jopiny chal ka gima jopiny pod rito mane machieglo mantiere kaendi akora moke jonga dhi gazet mar People Daily ka mwatieko kai gazet mar People Daily mondo mi odonji e twak wa mokwongo koro ka wantiere kar kae mae thuond wach mantiere kar kae koro rango kanyo ni Junior Secondary School ere kaka giweche dhi bedo kata mopogore opogore waranga mana ka ite mokwongo ni kaka chenro mopogore opogore bende osebedi kanyo ka iloko katung kata bende neno jal machielo ma bende no owito ngimane en mar ang'o bire kanyo ite mar aboro ang'o warangi mana mos ka entiere kar ka koro waranga kaka entie kar kae sekta mar somo ere kaka odhi bedo e nyime kanyo kiwacho kanyo sani bende koro nitiere mean score wacho ni minimum score ma skul nyaka chopi mondo miye kaka orang kata kodhi bedo kata kochiwo kata kimiye iwacho ni ochope curriculum no mar Junior Secondary School ma dhi bedo lokruoge mopogore opogore e sekta mar somo ma bende dhi kelo pogruok kaka waseno sekta mar somo e kinde mokalo ahinya nyithindo manotimo penjno mar grade 6 Yes, diri makar kende en ni nyaka gibed ga tamalo 50 ineno kanyo ka en kita tamalo moro ma ok olach ahinya tiende ni nyaka ibedie diere mar bedo kod gimiluongo ni rang'iny mar dwaro mondo mi koro ketie kama owinjore to gima duong' en ni to bende ikruok nitiere makare nyeneno kanyo ka anyalo wacho ni osego okang' nikech Cleophas nyalo paro chien chenro makedo kod man ne chenro makare manochakore makare mak mana ni midhusi mar corona nodwoko lai mane owinjo bed ni iketo yono mong'ith mondo mi koro kik ng'ikruok moko betie kata kamano loso mondo mi koro gibed kod lai malong'o kata gino manyalo miyo koro gibed niluongo ni giman kod nengo omiyo gichiwa gete moko koro kamiti mineno koro dhi rango chenro kata okenge mosego aparo ni report mane gichwalo jatend piny motelo to gi report makoro gidhi chako chwalo kendo tok chiedho skunde gi nyalo weyo kumoro malong'o mwanyalo go wiwa ineno ka giketo kanyo ni moko kuom jotend skunde nyaka koro donjre kendo gin kod gimluongo ni gin kod thuolo mamalo ahinya mar bedo e ong'ala manyime mar chwalo gi teko gi duto mondo mi ma ochop e yono makare mak mana ni nitiere dok chien moko mana matin osego okenge machalo nade tang'o momiyo osekawo thuolo malach to bende omenda nitiere moromo Cleophas duoka dek kwaseyudo wan makare aya ka wan makare ite mar ang'wen kanyo to watiyo gazet mar People Daily mondo mi kiyudo thuolo idhi rang kata momori mondo mi inyiewe gazet mar Daily Nation Standard kod mano bende mar People Daily wach mantiere kar kacha jopuonjre mbalariany mopogore opogore koro dwa romo kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi gilose weche mag tieko HELB Walter Nyambaga HELB ni en pesa moro maka nyithi skul oyude ang'eni wendo mabiro sama chielo mang chako ka sa chiel koro twak masechopo e nyime kae kod Sharon Ong'ao asedo thuolo mar gombaka kod moko kuom jopuonjre mbalariany mopogore opogore nyocha ayudo thuolo mar gombaka kod iluongo ni president gi Kisungu mar Kenyatta University Ted Odhiambo acha gombaka kod moko kuom nyithindo mantie mbalariany ma University of Nairobi kumoting'e Evans gene githoth moko bende mag Zetech University teneni kit kaka iwinjo ka giwuoyo to nitiere dwaro makende mar kata mana juolo omenda mar HELB niendi nikech atamalo mimiyo giwacho malong'o ni seche moko ok chop dwaro margi to bedo ni kore dwa dhi nuse kata nitiere lai moro midwa keti nikech piny owacho bende wacho niya kopo ni janyuol ni nyalo to nitiere janyuol moro mo bende ok nyalo koro ok nyal timruok nade chwal kony ne jogi maromre koro dwaro nitiere mar ng'iyo kit kaka seche moko kupogo omenda niendi mak mana ni kopo ni onduse oko kata bedo maonge to ywaruok ni seche moko nyalo bedo nikech comrade bende seche moko ok nyal somo ka iye ni nono bala kaka iwacho kamano comrade bende nyalo bedo kata ni nyaka oyud gimoro e iye koro ywak magi ywak to en ywak moro madieri nyaka magi ywak nyaka kanyo ma koro bende ang' watieko gazet mano mar
nono mag gazet ka wantie gazet ma kawuono kane warango mana kanyo ni nyaka sani magi manyalo bedo kacha ni tucho e counties mopogore opogore wata nyamba kapok awidhi wach mane mapondo no dhi bedo ni iluwo kawuono mondo mi ang' obed warito odiochieng' makono weche manyien odiochieng' ma kawuono iluongo ni idwa ni mondo moko kuom jotend migepe kata cabinet secretaries ochopie od bura mondo mi gichak duoko penjo kachiel kawuok kuom jo od bura giendi wadwa ng'iyo ni to ma timore kuom thuolo mokwongo so timore kuom thuolo mar ariyo en gi ber mage kata gen gi rach mage tang'o momiyo timore gie sani to gin olemo mage monyalo nyuolo to gin chenro mage minyalo mondo mi ketie tim nikech giseche gende to chik moro mongirore mosechwal moket malong'o to pok oketi koro gin ang'o gin lai mage minyalo mondo mi koro obed kaka chik ma kopo ni jatend migawo moro leo moko chopo e od bura to nitiere okang' moro minyal kawne. Aya, mano ang' iluno kendo ka inkele yo makare weche manyien awagoniero kama nya kuom bedo kodwa e thuolo ni ka wanono gazet mopogore opogore kaachiel koda joneno mag Ramogi TV. Wachna mogik. Awero ti wach mogik ne josiasa utop gayo makare nyaka Ramogi jwang' nyaka kanyo koro ang' yieno ono mi ka watieko wach to koro tieko mana gi kae weche mag nono mag gazet wagoniero kama ahinya ote masebedo kacha kioro no Facebook mara Weren Misumbu wacho ni amora ahinya kod osiepa Nyambaga twak ber ahinya kowuok Migori. Weren Misumbu bende pod tiere kanyo. Dennis Otieno amora ahinya kod Ael wacho ni rupiny koro ochakore e higa manyien mar 2023 rupiny ahero ndi logo soluoch Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor bagonwa budho e yo makare chayo waliso to wang'a to pod wadhi mana nyime ero owache kanyo kaka ne entiere no bende nyaka sani Winnie Nyar Kisumo oneno chenro yo makare Achieng' Morin Powerful Nikondani mano be bot luo boy Nikondani hadi tamati wacho ni Rongo well represented ero kama nyaminzone bende Riko Kizito bende tiere ka Lewis Woda Wasi Boda bende ni kodwa enthuolo mano ayudo matwa kode nono magazeto kiny makawuono ikete mana karka mabiro twak mokwongo jalonyo weche mag telo bende osechopo karka gi nono mana siasa koda Sharon Ong'ao e thuolo mabiro mana bang' yo makao sani orite masani nyinga Cleophas Oluoch.